Isewinjo sigana kod ng'eyo matut ewi gweng' ma iluongo ni Ng'iya mayudore sub county ma Lego Usonga e county ma Siaya. Mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo ma en chenro ma ikeloni kod Millicent Adhiambo, kendo kawuono ni to winjane sigand Ng'iya e ng'e gwengewa. Nyakoromogi ajuang' mana kaka nasingo ni machiegni kendo tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapaplo mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Homa Bay kuma ofuyo ka owuok Atemo odhi opiyo e kaunti ma Siaya e gweng' Center kata Chiro mong'ere ni Mur Ng'iya kata Ng'iya mayudore e sub county ma Alego Usonga. Ka iselimo kata isekalo kata isewinjo kamiluongo ni Mur Ng'iya kata Ng'iya, ang'o miparo ni dinemi chak kamoro ni Mur Ng'iya kata Ng'iya? Kawachako e yor adimba Nyakwaramogi mana kaka pile wawinjane na paro mawiye mag jogweng' ginyiswa ni to ginto ang'o magiparo ni dinemi chak gweng'gi ni Mur Ng'iya kata Ng'iya. Nyinga en Duncan Onyango. Gimomiyo nochak ka ni Ng'iya, nitie lweny manowuok Ng'iya ka jo Alego laro boundary gi jogem. Koro got ma Ng'iya no ne en got ma pod iluonga luonga ni got. Koro ema ne gichung', jodongo ne chung' kanyo ka ging'iyo wasigu kabiro. Kendo ji ne chung' kanyo mang'eny. Ka in e ot inyiso ni wuoguru e ot kech wasigu dhi biro kamokune. Koro wadhi, jodongo ne dhi to chung' e Ng'iya kanyo, e got kanyo. Koro ging'iyo. Mano emomiyo ka nobiro mochak ni Ng'iya. Jalego ne sembogi kogolo gi Mur Malanga kariembogi. Historically wawinjo ni kata Lang'o ne nitie. Jogi duto ne giriembo ka gitero eastwards. Kaka lweny ne gore e kaka ni medo chwalogi. Koro kane gisechwalogi gidonjo game kocha, to koro got Ng'iya kane giketo kar ng'icho ma ging'iyo go wasigu. Koro lweny nego jogemi kiidho kodo malo kane gichopo got ma Ng'iya kemiluongo ni got Ng'iya ni, god ni iluonge chon got Nyawara, ma nen ma jo Nyawara ma gem Nyawara kuchaka. Koro kane goch osegoyo jogem gi ong'ado kodo kanyo bodhi, koro jo Alego gi idho e wi got Nyawara ka ng'iyo go jogem go kama gisechope, kata ka dwi moko nyalo luro kendo ka duogo mondo kata omonjgi. Koro ema ging'iyo wacho ni koro godni ma okonyowa kod neno jogemni mwang'iyo gi goni waluonge ni got Ng'iya. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni ma Ng'iya, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dinemi chak gweng'ni ni Ng'iya kata Mur Ng'iya, to ne ochakore nade? Nying mar Ng'iya nochakre e lweny mane timore e kind jogem gi Alego. Nying ma original ne mar Ng'iya en Nyawara. Eka ne jogem manodak kanyo nochake. To kako ne ji osegore mwa push gi gichopo nyaka River Mala. Koro jogi manodong' koni ne idho ga i godno to ng'iyo go Jalego. Jalego bende koa koni to ging'iyo go jogem nikech ne gin e lweny. Kako jogem no oseaka, nying no nodong' ni kawo iluongo ni Ng'iya. Koro jogem bende kanodhi gem to dhi oriembo mwache ma kocha, nying ma Nyawara ni gitero kocha. Koro nitie kamiluongo ni gem Nyawara. Mano e kaka ne nying Ng'iya obedo. Bedo ni keni ne en Mur piwa mane onge community moko bende nokikre igi, nochake ni Mur Ng'iya. To joma ne nokuongo settle keni ne gin jomur. Ne nitie ng'ama ne iluongo ni Mur ma gibende ne wanana kodgi grubno kwa kodgi piny yo magwar kucho Malanga. Koro emomiyo ng'isi nano joka Nyala. Koro Nyala ne nobiro to odonjo kuom ng'at miluongo ni Mur. Koro Mur no kane wachopo koro luongo ni Mur Ng'iya. Ne nomiye
duong' kaka en ng'at ma norwakowa kane ne wawuok e pinyu Ugenya kwawuok kodo on our way from Uganda. Gweng' ma Murng'ia kata Ng'ia umbe landore kod weche kata timbe mage. Gima landowa mokwongo sani kaka Ng'ia kaendi wan gi skul maduong' kabisa iluongo National School Ng'ia Girls High School. Mano mokwongo maduong' kabisa. Ne wang'ere moloyo chon ichakre kwerewa kanyo. Bang' lwenyno ne gin gi joma wi Ulengo yani jonyak chuo ne wuok e area wa kama ng'eny. Koro jomur nong'ere ni joma jorateke. Gima kendo nomedo lande ne nitie lweny mane gorega no ng'ama ne en backbone kata ne captain mane mar lweny luongo ni Tao Kogot. Mano ne jamur anyuondwa ka keni kod jaduong' Paul Gubarak wan go ka. Koro mano bende ne okelo ng'eruok marwa ka jomur Ng'ia. Gima sani lando nyingwa en skul. Skul ma Ng'ia no ema lando nyingwa kabisa to kod market. To bende gweng'ni osenyuolo dongruok achiel ariyo adek e ngima jodak makae. Ng'ia ka ne wan chin kabisa kapod be pok obedo Ng'ia. Koro kano bedo Ng'ia ne wan gi pong' achiel miluongo ni Kamaganga kata Ongala. Koro kanyo mane pong' nitie achiel manirege. Sani wan gi ponge dabal. Kendo gedo bendo medre ne wan gi ot achiel kende kama ni use. Makiorwa mkate ne siling abich. Sani wan gi dukni dabal. Gik moko kaka pur bende ji oendelea molok ka ji ne puro chon. Yani wabiri pur manyien, wawe pur machon cha. Sukunde chon ne onge nikech joma ne aeri wakeni ndalo mane ne wasunge obiro to gibiro kod kanisa ne nitie ACK to ne nitie Catholics. Koro kinde machon no nyathi ma ja Catholic ne nyal dhi somo e skul mar Anglican. Koro nyathi ma ja Anglican family bende ne nyal dhi somo e skul mar Catholic. Only those two denominations emanin gatie by then. Koro gie sani to skunde ng'eny kendo ng'eny sana. Stima nitie all over. Subtande nitie dispensaries moro wan gloka niluongo ni Nyathengo, Baragulke wan kod moro Murng'ia keni, Got Koembe, mago mag county government. Kano chon kano sechake ni Ng'ia ne e bush like. Ne onge ndara, ne onge stima. In fact stima mane Alego Usonga as a whole. Ne nitie mar generator mane okel gi wazungu Anglican. To kod Mbaga bende ne nitie European priests mane okelo masin mar rego mane rego mnoduma confined to the population of that place. Kinde no every house, every home ne nitie lum. Mabati ni nyalo mna neno Ng'ia kanyo nikech of the missionary work. Kata mna the first classrooms manoger Ng'ia ne gin lowo. To sani a lot of improvement. Ka jodak ma Ng'ia kwano dongruoge ma Ng'ia osenyuolo nyaka ne ochakre. Gin rem mage ma pod gin godo ma gikwayo ni olosi mondo Ng'ia kata Murng'ia omed dongore ometni ochal kod gwenge mamoko. Gimore mokwongo en security. En wanga samoro ijako dukni waka kunde mwause security ni piny kabisa. Koro awa kwayo sirikal omedwa security ng'ich waka. Dongruok nyalo na medre kolosnwa security. Mane gima majorly mane gima chandowa. Koro kwe waongo we yor security mane gima duong'ie mwaongego. Shida mantie en insecurity. Nikech sani koromo saa 2 ok inyal wuotho kia kae michop Ng'ia gi tiendi michaki duog. Nikech iboromo kod kijende komavini wigi wang'i kende modong' ma ginenigo to gi ataki iwang'io kanyo. Kaka jo Ng'ia gik ma pod waremo gimoro kaka pi. Pi mwayudo koromo. Pi ma jo Ng'ia yudo pod tin. Okrom the population ma Ng'ia shops to kod gik matimre e chiro kanyo.
Nyakwara moge juang mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani kawuoth oteri e gwenge ma Siaya kama iluongo ni Ng'iya kata Murng'iya, to ing'eyo gimomiyo Ng'iya nobedo Ng'iya. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mare mar Ramogi, nikech kae masingo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.